Nyakorom gajong mago gin moko kuom jotelo mago mawuok imbo mar piny Kenya kotelnegi kanyo kod Eugene Wamalwa. Winjo kanyo ka bende giwacho ni dibed ni nitiere dwaro mar moko kuom oganda kata mnaton wach ne chudhe ma bende nitiere gi chenro mano mar nyiew kembe makamage. Charles Atiang winyo na paro madichiw kaka jakom mar Kasap. Erokamano Sharon, lo Jopur niang duto awacho ni nitiere kineno kama iro dunge to mach nitiere. Anyalo paro ni this process ma oke mokwongo negi teme no tem time ndalo moko chien kanyo molande and jok mane no tim ne nigi interest no apply, but gima temo wacho en ni kineno circular manyo PS ondik tarik 8 Sharon maparo ni kaka jo media nyalo bedo ni un kode. The issue, second paragraph is about the leasing of the land. The leasing of the land ni ene wach ni to ki lease lobni to ichule nga who is going to be paid, because the land is held in trust for the community by the county government. One county government ma Bungoma, one county government ma Kisumu, ma Kericho, ma Migori, so the question here momi ne ka jogo chich gi mago en ni achiel kuom gima ne kero wacha diera makende ka en Nzoia ni Nzoia dwaro mana mondo los ne lak manyien mondo regi to mago duto te ka not in public participation mano kanyari yamo, but a public participation ntiga opinion ma jo manyalo pingo gi jo manyalo yie, but giwacho ni the majority of their way. So sani Parliament ma oversight no majority ni kor sirkal jo piny omiyo gi mana power mana matin mag miyogi makatek to jo piny biro kawo power go. So the issue mantie sani en ni gineno ni Parliament masani onindo kor sirkal to gima ni kanyo ma gichich go en wach lo, and wach lo no be mineno ka chando wa e wach miwani. Wach lo no ema kelo chich chemelil. Nitie cases manotere do ma pod gina berio Sharon kika wuoni. Notergi kod Kenya Plantation Workers Union majutich, notergi gi Jack Munialo Chemelil, moko ni Eldoret, gin cases nyaka moko ni Milima, gin cases aberio. Manyaka samo wuoyo kodini. As much as sirkal dwaringo gi gini, cases gi poko bedo sorted out. Number 2, the elephant in the room and the process. Who is handling it? Kind the executive, kaka nyogi gi sakilo ndik ne board gi ngeni nitiere representative bag Jopur. Nzoia okaw jo Nzoia, Chemelil okaw jo Chemelil, Soni okaw jo Soni to kod mamoko. But now because gibedo appointed gi sirkal no chako ndiko ne gini gi donate power no ne parent ministry mano chuno gen nyaka getim nikech koke timo mano tigoi kalam. So the bond of thorny issue here and the process nyaka include Jopur mowacho kaka wan. Kao Jopur man Nzoia ok obedo included in the process mar leasing no, then onge kuma biro dhie. Ka the process mar leasing Chemelil gi Muhoroni ok involve Jopur ma Muhoroni ma gin community, then that process kika wuodi Sharon. As much as inyalo wach no ber, but nitie chich ei gino. So pod wawacho ne sirkal ni giketnwa hayanga ni jomage madwa dhi run the process. Ka the process no bedo mar run kodgi, then the end result is already determined. So mane chich ma wabunge ginigo, be chich ma jopiny nigo, but pod wawacho ni there is room for dialogue. The issue here is about the land. And awacho ni katikel mana ngawa ka jopiny man Nzoia odagi midhi list Nzoia ge thuon to onge gima nyalo timore, because economy dongruok mar ohala is based on kwe gi jogweng. 2, joma gi kambe gi jogi biro rely on mondo kel niang. 90% man niang mirego Chemelil kawuono en niang mar Jopur ma oko. 90% man niang mirego Soni a oko. 90% of kambe gi te, therefore kok involve the supplier man gi 90% magin community cha. Kata ki ringo gi gini ni lise ge thuon, you are not going to work on it. Onge awala mibiro nwang'. So pod wakwayo sirkal niya, let us wawe keto cards moko e bwo mesa, let us put everything open on the table, gikel their side, wakel our side. One kaka Jopur pod wapenjo, what is our stake in the process? What is our share in that process? 2 questions. Maka giduoko, we have no problem. For example, Nyando Sani,
Miwani, Chemelil kod Muhoroni waseformo gimiluongo ni Nyando Sugar Belt Stakeholders Forum muting'o jopur ma Muhoroni, oting'o jopur ma Chemelil, oting'o jopur ma Miwani. That team nyaka sirkal bi wuo kodgi. Ka ok owuoyo kod teamno to gimoro amora ma gitimono ok bi take off, ok bi timore, because katiba wacho ni the power is with the people but it is donated to the executive, it is donated to parliament, but they can take it. So the people ema wuoyo ma gin jopur. Onge kaka ibiro list Chemelil, ok ibi list Muhoroni, ok ibi list Soni ka ok inywando jo Soni e gino, ka ok inywando jo Muhoroni e gino, ka ok inywando jo Miwani e gino, you will never succeed with it. To